Erokamano ne Nyasaye okinyi machielo kendo mar Jumapili mochako loso mondo an achak abed e studio mar Lolwe ka kendo achak atudra kodi in janeno mar Lolwe TV. En okinyi maber ma Nyasaye otimo mondo in kod an wachak watudre kendo wachak wawinjre e wach Nyasaye ma Nyasaye miya gokinyi sani mondo mi awuoye kodi. En okinyi maber ahinya, en Jumapili. Ang'eyo ni seche moko in be ichiew in kod weche ma in go. Seche moko iikori idwaro wuok mondo idhi e kanisa, kata nitie wach kata tich moro momaki, kata nitie gima idwa ni itim sani. To uh, Nyasaye oketa e studio ka kuom thuolo matin ahinya mondo wawinjre kuom wach Nyasaye kaachiel kod in. Emomiyo akwayo ni kaw thuoloni matin ibed piny mondo iwe shughuli ma in go dakika matin ma Nyasaye oketago ka mondo wawinjre kodi e wach Nyasaye madwaro mondo mi awuoye. Bang'e ang' wanalam kodi Nyasaye nikech ang'eyo ni Nyasaye ok nyal keti piny ka onge wach ma en go kodi. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego Moro Malanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi, piny Olympic Kibera, kendo kanye kama ne kanisa kama atiye tich Nyasaye. Nyasaye omiya thuolo maber gokinyi ma kawuono kendo mondo wachak wawinjre kodi e wach ma nasome e Muma kawuono. Mano emomiyo akwayo winjo mari gokinyi sani nikech en thuolo matin ma Nyasaye oketago ka. Bang'e walam Nyasaye kodi kuom wach manade ma Nyasaye dwaro mondo mi walamie kodi. Nyasaye omiya ng'wono kendo kawuono adwa nasome Muma mar Johana. Kawuono asome Muma mar Johana 11 kwan matindo ang'wen. Kanye kama adwa nayudie wach madwa ni mondo mi awuoye kodi in janeno mar Lolwe TV. Kendo bang'e Nyasaye moketa ka ang' notim gik madongo ni ngimani kawuononi. Muma wacho kama. To Yesu kowinjo nowacho ni, tuoni ok en mar tho, to obet mondo Nyasaye oyud duong', mondo Wuod Nyasaye oyud duong' kuom wachni. Mano e wach masomo gokinyi sani madwa ni mondo mi awuoye kendo o, adwa ni mondo Nyasaye omiya ng'wono mondo kuom wachni in mibedo piny gokinyi sani iyud dwoko kuom wach manade ma seche moko osebedo ka chandi. O, magi kinde mane Yesu wuotho ka Yesu yalo kapod ongima kapok notho mochier odhi e polo. Muma wacho ni chieng' moro ka Yesu yalo kowuotho to ne nitie osiepne moro ma nohero ahinya ma niluongo ni Lazaro. To Lazaro nobet matuo kabisa kendo jodala gi Lazaro nooro jaote ir Yesu kama Yesu yale mondo oter ni Yesu wach ni Lazaro tuo. To Muma wacho ni ka Yesu nowinjo wachno to nokwero jaote moor ni tuo ma omako Lazaro ok en mar tho, to en tuo mobetie mondo nying Nyasaye ema oyud duong'. Kuom mano Yesu ne ok owuok mondo odhi olim Lazaro kata odhi olam Lazaro mondo ochangi. To nodhi mana mbele kod gima notimo ka ok olok chien mondo odhi one to Lazaro tuo nade nikech nong'eyo ni gima timre kuom Lazaro en gima nyaka nomi nying Nyasaye duong'. Koro wachno nodhi kamano kisomo siganano mos kisomo chapter no kidhi piny tinwang'o tuono nodhi gi Lazaro ma Lazaro notho. Kata Lazaro notho kamano, Yesu pod ok nodhi sama Lazaro tho. Nomedhi mbele kod tiyo tijene nikech nong'eyo ni gima timore kuom Lazaro en gima timore mondo nying Nyasaye oyud duong'. E yorno, Lazaro notho motieko ndalo ang'wen moyike ka Yesu ok obiro. To Yesu nobiro achien ka ndalo ang'wen oseromo ma liel koro oserumo eka Yesu obiro. Gima temo wuoyo gokinyi sani madwaro ni mondo iwinja maber, wan gi chandruoge moko momako ji e piny sani matimo ji to ji mang'eny paro ni gima timeno en gima time mogik mok nyal weye. Kendo jomoko neno ka gima ka gimoro omake to mano mwisho mar ngimane. Kendo osemi ji mang'eny chunygi gombo mondo gichop e tho ka gidere. Nikech inya yudo ka nitie wach moro matek sana momaki mok ipar nitie gima nyalo golie. Kendo inya yudo ka seche moko kata ng'ama dichuo nikod parruok ahinya e chunye ma nindo ok tere to chiemo tame. Osiko kokuyo seche moko iyudo ka ng'ama dichuo siko ywak aywaka. Nikech nitie gimoro momake kata matimorene ma ok one ni nitie yo maduogo e wachno. Seche moko awuoyo kodi gokinyi sani owadwa to e ngimani ma iye iseketho isetieko genoni oserumo mi lose hope kabisa ma in iwuon kata kiwuotho to seche moko ikondi ka gima in useless kendo ok ine ka gima in dhano ma gima ber a kuomi. Seche moko in iwuon e ngimani ma iye. Iseng'ado kauli ni ok inyal bet mangima nikech gima timoreni. Onyalo bedo gimoro mabe mna mabe ji neno ka gima normal nikech wan gi jomoko ma seche moko iyudo ka ng'ato kata jachiend kong'o ema omake. Jachien orwake e kong'o omadho kong'o marach ma ngimane kethore e yor kong'o. Adier kong'o momadhono ok omadh ne raha kata ne herone. Nitie gimoro momake mosoye e kong'o ma deep. Ometho ma seche moko kata mondo modobed ga lwete onge. Kendo kata ka oyudo pesa moro madkonye to pesa jachien odhirego e kong'o mer mi pesa no rum te. Ma seche moko obedo ng'ama ocha e kind ji to ok ong'ama onego cha. Gino oketi odong' chien kata e kind ji to en ng'at monego bed ni koro ni mbele. Kong'ire mos to oneno ka oonge geno ni chieng' modobed dhano mochak obed ng'ama igeno. Kata kawuoyo kodi gokinyi sani dichwo to ibet e kom iwinja. Adieri be kong'o ni sandi ma kata nyoro nyo en Saturday. To nyi madho ma kata gokinyi sani chiew kapod imer. Lakini ok en heroni mondo imadh kong'o, en gima timore ni kuom achuna mar jachien. Seche moko chunyi ma iye nyalo paro ni gino obiro kendo en gima dhi tieki chuth. To kawuono adwa nanyisi ni Yesu wacho niya, gima timi no ok obiro mondo otieki, to obiro mondo nying Nyasach polo gi piny oyud duong'. Tiende ni e yo ma jachien sandigono, nitie Nyasaye kendo manyalo chako dwokoni geno. Manyalo chako goli e jelano, manyalo goli e chandruok minenono. Kata obed en kong'o mawuoyeno, ok nyal tamo Yesu Wuod Nyasaye golie. In ema onego iwinja gokinyi ma kawuono, tine gima timreni mondo kawuono irwak Yesu e ngimani. Ka nwalamo kodi Nyasaye, to kata obed gima osesandi, mibe isewinjo kosandi mogik kodi e wall, momiyo osechake nying mok mari kendo chayi gi jomoko onego chayi. Kawuono Nyasaye mokete e studio ka nigi teko mar golie gima timino, mochako timni maber ma ji ne. Muma wacho ni ka Lazaro tuo to ter ni Yesu report. To Yesu nyiso joma odhi ire mokelone report ni tuo momako Lazaro munenono ok en mar tho. To biro mondo nying Nyasach polo kod piny oyud duong'. Kata obed jachiend dhier moluwi mama, moketi ni ladhori tifwadhori to gima ber man kuomi onge. Inyalo bedo ni itiyo tich maber kendo salary mari duong' ahinya. Tiyudo ka jachien otami ni kata yudo pesa mitiyoneno to ok konyi. En pesa madonjo to kethore e lweti kamano ma gima ber miloso kode onge. Omiyo seche moko idak e ngima mar gowi, ngima mar chandruok titiyo tich malong'o. Kata seche moko itimo mana biashara. Biasachi en biashara man gi pesa mang'eny e iye. Kata kamano gima wuok e biashara no maber makonyi onge. Mochunyi ose lose hope e biashara no miwacho ni biashara no iwerigo. To kata kidwa we biashara ni gima ber misepango manyalo konyi e ngimani to onge. To jachien nyisi ni irumo kendo piny sungoreni mibe chunyi ma iye osetho. Okinyi ma kawuono Nyasaye oketa ka mondo anyisi ni nitie Nyasaye ma pod nyalo chiero ohalano kata nyalo chiero tijni mabed konyruok ni ngimani. Kendo kata bed ni jochiendego osethiano ma gisetami mibe iseng'eyo ni onge gima ber manyalo timo. Nyasach Israel, Nyasach Ibrahim Katera, Nyasach Isaka moketa sani mondo awuo kuom wachna nigi teko moloyo gima timino. Ne ji paro ni Lazaro rumo. Kendo kisomo Muma no kidhi piny tinwang'o ni sama Lazaro notho, ne en mana gi nyimegene ariyo. To nyimegenegi ne odong' ma onge ng'ato koro ma gichung' kodgi. Kech mugogo en pi mopong'. Koro anyuola mag Lazaro nong'eyo ni lowo odong' nigi. Kendo ne gibedo gi mor ahinya nikech nitie jomoko ma sama dala moro rumo to mano e mor margi. Wan gi jomoko ma gima timo ka ng'ato miyogi mor. Ma seche moko en kata mana gima timo od owadu iyudo ka morni ahinya. Nikech wan gi joma ohero kaka jomoko siko. Koro e anyuola mag Lazaro ne omor ka giwacho ni wuoyi mane ochung' ka sire e dala osenindo e bade oonge. Wago gin to gin pi mopong' lowo odong'nwa mwandu odong'nwa. Omiyo kata ka Yesu obiro chieng' ma Yesu obireno to yudo ka anyuola opong'o dala ni giho Mariam kod Maritha gimigi kwe. Gima ng'eyo ni ok ne en hoyogi. Chunygi ma iye ne giwuondre ni gihoyo wagogi ni gi to ng'ato ng'ato ne neno gima ber modhi kawo e dalano. Nikech nong'eyo ni wagogi to ka sa orumo to biro dhi. Omiyo chuny anyuola no seche moko osekwano, moko nosepogre lope, moko ne pogre dhok manie laro, moko ne wacho ni neno kata ot mochung'ni wabiro muko to gigi an ema adhi uso. Ne gigo kwano kod gik dala gi Lazaro nikech ging'eyo ni Lazaro rumo. Osiepna seche moko awuoyo kodi gokinyi sani to jogweng'u ong'e maber ni in iserumo. Seche moko kata lopu ma dalau anyuola osekarie. Ma seche moko ne gichido chunyi gidok dala. Ma in higni kalo kidog dala ilal oko. Adier chunyi chido dhi e dala kabisa. Ma seche moko lowo monego bed mari seche moko gikodesha mana jomoko ema puro kata gin ema gipuro to giloko margi. Giwuoyo ka githiano onge ng'ato manochung dalano. Omiyo ne gigo kambi e dalano kaka dalagi. To Yesu Kristo ma wuod Nyasaye mokete e studio gokinyi sani mondo awuo kodi, en e Nyasaye maduoko geno. Noduoko geno dala gi Lazaro ka nyuol osekawo pinyno margi. To Nyasaye ma jabiro chien, manyalo biro ne ng'ato achien ka piny osenyiere, manyalo an ng'ato malo ka piny oweyo, manyalo mako lwet ng'ama ichayo minyiero machak tim ng'at migeno. Nobiro dala gi Lazaro achien ka nyiero duong', to nomiyo Lazaro ochako bedo ng'at migeno ma Lazaro chiero a e piny jomotho. An be awuoyo kodi osiepna, kata tich manitiyo ema nokethore, maniduogo tindi udak e ngima mok nidakie mokwongo. Pesa ma ne ni lweti norumo ma nyaka jok mane ikonyo mamoko in ema nipuonjo kitero e skul ma tinde odak maber tinde ochayi. Kendo ok gipar ber mane timonegi omiyo gilok yugi kendo ok ginyal winji kata kiwuoyo kodgi. Omiyo kata kigone sim to ok onyal mako, tinde wiye owil kodi to in ema nikonye. Wachno seche moko miyi chuny lit kibeto piny, kiparo kaka nitiyo gi mwanduni kipuonjo nyithindu kata nyithindo weteni, to tinde ok ginyal winji kendo gichayi nikech tinde mwandu orumo e lweti. Wanyisi nitie Nyasaye ma nyalo chako duoko geno kendo e ngimani. En onyalo kelo yo kama yo onge. Kendo gima ji paro ni ok nyalre ema Nyasachwa nyalo. Kata ji osewacho ni orumo ma ji osethiano, ma tinde ji wuotho ka ng'anjoni kendo ging'echoni. Nyaka osiepeni mane chiegni kodi tinde oweyi idong' kendi. Kata kigono osiepeni mane igeno simu to tinde ok gimak. Gineni ka ng'at mofilisika, ng'at ma ok ginyal ripogo. A nitie Nyasaye manyalo chako mako lweti machak duokni geno kendo. Manyalo chako chungi kendo ma jomochayi chak duluori. En Nyasaye ma jaadiera. Nugolo Lazaro e liel ka ji osewacho ni Lazaro orumo. Ma ji oseng'ado ni ka Lazaro onge. Osiepna kata bed ni dala kama onyuolie ma ji osekwani mogolo kwani oko e kind ji. Seche moko onyuoli kod ji e dala to jogo te dhi maber, in kendi ema jachien ochung' kodi chungo. Iyudo ka nyithindo matindo ma e toki tinde ochayi mok dewi ka ng'ama duong' e dala. Kendo adier onge ng'ama dewi. To nitie Nyasaye mong'eyi kama intiere no. Maneni kod lit gachaya mikale. Moa piny kata gokinyi sani mondo ochak omak lweti. Kendo kata chunyi ne tho. Wanyisi nitie Nyasaye manyalo mako lwet ng'ama odong'. Ang'eye kech an be nowara ka piny odong' koda kaka maber ma chomie onge. Nowara ka chunywa noseng'ado kauli nok abi dok dalawa. Kech gik mane timo jodalawa ne lich kendo ne pek. Ma gweng' noseng'e ni dalawa orumo kendo gima ber madebe dalano ne onge. Yawuoyi mane osomo dalawa jachien noserano monego kamano. Ma dalawa nodong' ka gima onge ng'ama inyalo gen kendo. Ma ji nong'e ni dalawa orumo adier. Awuoyo kamano nikech ang'eyo ni kata jogweng'wa be nena gokinyi sani. Ging'eyo gima ne timre e dalawa. To sama nawinjo wach Nyasaye mar warruok, ma koro okete e studio kama koro awuoyo kuome sani, Nyasaye no nochako dwoko geno ma nolal. Ma sani dalawa neno kaka dala nikech Nyasaye. Osiepna kata bende dalau osedhi ma iye, kata jachien osenego jodalau motieko, mi seche moko idong' kendi, iwuotho kendi ma ng'ama ugogo mbaka onge. Tie Nyasaye manyalo chako mako lweti kendo, mochako dwoko geno ma nolal machak bedie, michak ibed ng'ama igeno, michak ichung dala jachien nokethono. Iwinjo dichuo, kata bed ni jachiendno nolalo babani oko ma wuonu ne oduogo ka en liel. Sama ne oduoko babu mondo udhi uyik to nyudo ka nyalo kawo lowo te. Ma kane uketo bura mondo onyisou kama duogi jogo noriembou. Ma nyisou ni doguru kama ne uaye nikech gisekawo lowo. Ma seche moko osiepna kata sama wuoyo sani kata kama igerie ot emi ongego. Kata kama idonje gi nyithindo gi chiegi otami. Wachno omiyo piny ochung' kod ichungo koyo chami kata chieng' rieny. A nitie Nyasaye manyalo mako lweti machak dwokni geno machak miyi ng'wono. Muma wacho ni ka Lazaro tuo to kwero joma oor ire. Ni tuo mineno momako Lazaro no ok en mondo mi Lazaro tho. To tuono obiro mondo nying Nyasaye oyud duong'. An ba anyisi gokinyi sani mama, gimineno matimi no ok obiro mondo mi onegi, to gino betie mondo nying Nyasaye oyud duong'. Gino ok obiro mondo wiyi okuod nyaka chieng'. Obiro mondo nying Nyasaye oyud duong'. Wan gi dhako miluongo ni Ana ma chi Elkana. En ni mane en chi Eli dhako maduong'. En mane chi Elkana maduong'. To Eli ne jadolo kindego. To Ana nobedo dhako ma onge nyathi kuom higni mang'eny. Mokend Penina ma nyieke e toke monyuolo nyithindo dabal. Muma wacho ni Penina nochayo Ana nikech onge nyathi. Kendo nyithind Penina ne yanyo Ana kendo ne onge moro moneno. Ji ne nene ka dhako mok nyal bedo gi nyathi e ngimane. Kata kamano, sa Nyasaye mar miyo Ana nyathi ema ne pok ochopo. Wachno nomiyo seche ma ne gidhi kata e nyim Nyasaye, to ok nonenre ka dhako moro malich e nyim ji. To Nyasaye ma jalok sigand dhano, chieng' moro achiel gokinyi ka koro Ana chunye lit, kobet e piny oneno ka koro wuotho gi wich kuot ka nyieke to nigi nyithindo mineno. To en piny odong' kode, piny ochaye. To an oparo Nyasaye ma jachiwo. Nyasaye ma jalo ywe pi wang' ng'ato ma chunye lit. To an odhi nyim Nyasaye gi chunye lit ka chunye ywak. Kata okinyi ma kawuono mama, inyalo dhi e nyim Nyasaye. Sama ang' walamo kodi Nyasaye gi chunye lit kimako gima idwaro mondo Nyasaye otim. Ang' Nyasaye nono kelo dwoko gokinyi ma kawuono. Chieng'no Ana nosudo e mesa mar Nyasaye. Ka chunye oyawre, ka chunye lit koywak. Onyiso Nyasaye Ruoth iwinjo wich kuot oroma. Ayany ga jaro oroma e dala mokenda. Aonge nying kaka nying mon wetena, kendo kata ka go mbaka e kind mon wetena, to an ji nena ka ng'at mok onego wuo kama ji nitie. Adong'o kenda ma kata chuora mokenda, owuonda gi dhoge nohera kata kamano chunye ma iye ni kod bura. To abiro iri in Nyasaye ma jachiwo ma jachwech mondo igol wich kuodni e ngimana. Chieng'no Ana nolemo e nyim Nyasaye e piny Shilo. Ka ji obet mos ma jaka jadolo mobet e kom duong' no chunye ochandre mowacho ni Ana ni omadho kong'o omer. Nitie sama chuny ng'ato nyalo doko malit e nyim Nyasaye kuom gima timore e ngimane masande ma pi wang'e nyalo chwer ma joma nene par ni wiye owilore. Kendo jomoko nyalo neni ka gima imer mama. Ka koro chandruok oromi ichomo Nyasaye ma jahono. Idwaro konyruok kuom Nyasaye. Kendo kata mana chwori mokendi inyalo rwenye. Kech gima timi in ema timi mama. Owadwa gima timi in ema timi. Kendo chiegi kia kemikale. Sama stress chami, ma chunyi onge kwe, ma chunyi gombo derruok. Dhako nyalo nindo mondo oteri bathi, to in nindo ok teri gotieno. Koro mano gima in ema odong' kodi. Ana nochomo Nyasaye kaka Ana, kok odew Elkana ma chwore, to dong' kende gi Nyasaye. Be ne ok odewo Eli ma jadolo, nochomo Nyasaye ma ng'ato nyalo dong' go. Okinyi ma kawuono, wawuok kodi nitie Nyasaye minyalo dong' go. Kata jochiende nego ni nyithindo midong' piche mag nyithindo e kor ot. Jachien nego nyathi mowegi chake thundi ka nyathi mane nyuolo osenego tere liel. Wach momiyo chake nying mok mar iluongi dhako ma jakisoni. Ti Nyasaye minyalo dong' go gokinyi sama wuoyeni. Miwuoyo chuny ruoth osetho moromo koro ok chak tho kendo. Nyasaye nyalo chungo tho mar nyithindo minene ngimani kod odino. Kata obed jachien ma golo iyi pile pile minwa. Momiyo kimako titing'o ich dweche auchiel to in nyaka wuogi. Momiyo ji ong'e ni ok inyal nyuol mipir nyathi e tiendi. Nyasaye moketa ka nigi teko mar timo gima dhano ok nyal. Inyalo dong'o kode kendi in. Agoni Nyasach polo gi piny erokamano. Muma wacho ni chieng'no Ana nolamo Nyasaye. Ana noywak ne Nyasaye. Ana nochomo Nyasaye. Ana nowuoyo kod Nyasaye. Okinyi ma kawuono kata bende piny oweyi, kata bende piny ojwang'i, kata bed ni ji olokoni paro, nitie Nyasaye mokela ka gokinyi mondo awuo kodi nyalore kawuono kuom gima ineno matimoreni, kata bed ni isetuo ma nying tuo ema tinde iluongigo. Joma ne biro limi kituo tinde ol ok bi. Seche moko in iwuod, tinde jodala wuo limi iwuod ma giol kodi. Kata seche moko iwuok tidok, iwuok tidok ma wik ok rum ok inindo e osuptal. Ija midekre ma ji ong'eyo, mibet chunyi ose lose hope. Ineno ka gima ngimani tin e bwo piny ka, ichiegni gi liel. Nyasaye ma nochiero Lazaro ogolo e piny jomotho, biro changi kawuono biro goli pien mar midekre. Kata inindo e ward inena gokinyi sani tuo dendi rami. Tie Nyasaye mwabiro lamo kodi mar chang. Nyasaye matimo honni madongo. Ere gima ineno ka jasigu oloronigo? Momiyo chunyi neno ka gima ok nyalre. Kawuono ibiro yie ni nyalore nikech Nyasachwa nyalo. Sama Yesu nonwang'o ka Lazaro tuo, ne ok odonje. Tiende ni tuo dhano nyalo chiedho. Nitie osuptande mitere joma tuo tichiedho to bet mangima. Miyo Yesu ok nodonjo e wach tuo. Sama Lazaro tho, oling' aling'a. Owacho ni samoro kodhi kapod onindo e piendu pok owach. Na Lazaro be kara ne wuondre to ok otho. Orito moike ma koro top. Eka Yesu biro. Sama koro itop ma koro ji ok kwani ka dhano, mano e sama Nyasaye biro nie. Sama koro ji okwano dalani ka gima dalani orumo mama, ka nyithindi mane nyuol onge geno kuomgi kata achiel. Jachien orano nyithindi te ma moro ka moro orwake mer, nyiri otamo dhi tedo. Michalo dhako mok nonyuol. Nyithindo minyuolo olokre ni chandruok omiyo nindo ok teri kiparo gima timo nyithindi. Seche moko nyithindo okethre kuomi adier mibende ing'e ni onge nyathi migeno kuome. Jogweng' wuoyo kawacho ni dalano orumo. Gigango ni weche ma seche moko wacho ni luongi nyaka janek ni neko ema oketho ni nyithindo seche moko gima kamano no ok itimo. Jachien oketho odi. Adier mano wach mochung' kod ichungo ma kata idak maber, kata idak e palace, kata in gi ot maduong', kata mwandu ni e lweti to nyathini ma chieng' ridhi mwandu ni onge. Gin agina ma moro ka moro wiyi obaro. Kawuono gokinyi nitie Nyasaye manyalo chako dwoko geno kuom nyithindi moran-go, machak dwok ni nyithindo ma nyithindi bed mangima. Agoni Nyasach polo kod piny erokamano. Muma wacho ni ka Yesu nowinjo wachno to nokwerogi. Tuo munenono ok obetie mar tho, to bet mondo nying Nyasaye oyud duong'. Mama kata tedo ema otamore. Jachien oketi malaya ma koinangi. Iwuotho ma onge dichuo ma kendi. Ji te ochayi ma kata kiwuoyo kind nyimegeni to onge ng'ama winji. Omiyo idong' ka koyo chami kendo iluor kata dhi kama ji nitie. Kech gima timi en gir wich kuot. Beseni mane odongogo ni utegi te. In tedo otamore kuomi, idong' kendi. Nitie geno kuom wach mineno matimino. Ok obiro mondo okuod wiyi, to obiro mondo nying Nyasach polo gi piny oyud duong'. Tiende sama koro Nyasaye owari molochoni, momiyi odi midak, to koro nying Nyasaye nyaka ting' malo. E piny Jeriko ne nitie dhako moro mane iluongo ni Maria ma nyar Magdala. Dhakono ne dhako ma jachode mane ji ong'eyo. Onge ng'ama ne dewo Mariam ka dhako, kendo onge ng'ama nong'e ni dobedo dhano. Ji nokawe yugi, nokawe takataka, kendo en gir chwo mane chwo timogo raha. Onge ng'ama nong'eyo ni Mariam en dhako malong'o. Kata kamano, Nyasaye manie polo malo to ong'eyo ni Mariam dhako makare, ma nyinge onego ondikie Muma kendo yalogo Injili. Chieng' moro ka koro chodo okelo jemo, chodo okelo tho manego Mariam. Osekwany kite mondo ogoyego mondo mi onege. Wan gi joma chodo okelo ne chandruok sama yaleni. Moko dendgi otimo adhonde mang'we, moko dendgi dhero to lokre rateng' ka maiti. Mano kite ma koro go jachode. Chieng'no ne gichamo Mariam mondo gigo kod kite. To hawa maber Yesu ne nie gweng'. Kaka kawuono Yesu nie gweng', idier odi kanyo ibet piny inene e TV ka. Yesu olimo odi gokinyi sani. Seche moko ni wuotho gotieno nyoro ngeso. Ni chodo ma koro piny oru okinyi duogo koro ininde odi ka. Tiwinjo ka koro ayali be ibet piny inena. Jachien chodo oromo chunyi adier iseneno gik madongo dongo ma ji neno e chode. Iol go kaka itimo tamore. Kawuono Yesu dwa wari e kitandani kama ibetie kanyo. Kata bed ni ochiendego osemiyo chunyi oa ma jodalau ni kethorigo ma onge ng'ama idwaro. Kech ineno ka gima idong' kendi. Nyasaye mayalo sani biro limi kanyo gi teko maduong' mondo ochak oduokni geno e ngimani. Muma wacho niya, sama Mariam noter ir Yesu, ka koro ji oamua Mariam inego, to Yesu ma ja-Huruma ma wuon kech nokecho Mariam ma nyar Magdala. To ndiko wacho ni nong'iyo joma dwa nego Mariam, to ywak gi chunye ma iye mondiko piny gi lith lwete. Yesu ndiko nying Mariam e e kitabu mar ngima mosiko ma nyaka chieng'. To ting'o wiye to ng'iso jonekgo niya, ka nitie ng'ato kuomu ka mapok otimo richo machal gi ma dhakoni otimo, to jalno ema okwongo kwany kidi mondo ogogo dhakono. Bura nolo jonek te ma kite olwar e lwetgi ma giringo gi te ma giwe Mariam. Ka Mariam ting'o wang'e ok one ng'ato moluore. Yesu oting'o wiye to penjo Mariam ni ere joma ne ondonjoni? Mariam onyise ni onge ok anenogi giringo. Yesu onyise ni winjo dhako, kik ichak idog itim richo machal gi mane itimo. Mariam nobedo dhako mowar ma nyinge odong' e Muma kata sani. Mane dhako monyiewo mo ma nengone tek kochomo dhi wirogo Yesu ka Yesu ochomo liel. Chieng' mane oturo mo mar alabasta, mo madum tik mang'we ng'ar oolo e wi Yesu. Wacho mo nyaka Judas nong'ur. Ma Judas owacho ni to mo ma nengone tek ni ketho nang'o? Mae mo monego us mondo okel pesa mondo otinego Nyasaye. Yesu nokwero Judas onyise niya, jodhier miwacho onego konygo un go pile to wuod dhano to ndalo gik moko nuchak unene kendo. Okinyi ma kawuono wawuo kodi kata we neno ka gimi onge geno. We chiko ite ni ji wacho nang'o kuomi. Weche ma dhano wachogo mago mag dhano. Nyasaye wuoyo ataro mag weche ma dhano wacho. Ginyalo luongi malaya, Nyasaye luongi min ji. Inyalo luongi mugumba, Nyasaye luongi min nyithindo. Inyalo luongi jadhier, Nyasaye luongi jamwandu. Inyalo luongi jamidekre, Nyasaye luongi ng'at mangima. Inyalo luongi jakong'o, Nyasaye luongi ng'at ma tajiri. Jochiende nyalo chake nyinge ma maggi, lakini Yesu ma yalo kod raba munya ruchogo nyingo marach mitiro chako ng'ato mokel nying manyien ma ji ok nong'eyo. Kata dalani in dala modong' e gweng'. Wan gi miere moko ma kidwaro meti oro mana jal madwaro medi dalani. Kata in gi nyithindo to nyithindigo gin nyithindo ma onge geno kuomgi. Kendo adieri modong' duk kata okinyi sama yale ni. Wan gi dhako man gi nyiri monego nyuom. Ma dalani onego pidh jamni mag dhok monyuom nyiri. To jochien odagi ni wagogi ok dhi katedo. Moro ka moro wuotho mana kobaro. Seche moko ginyuol to gikelo nyithindo in mipidhonegi. Ma seche moko king'iyo odi seche moko chunye lit. Seche moko kata gima icham gi nyithind wagogi ni ot onge. Jochien oketho nyithindi mi onge geno kuom nyigi. Omiyo idalani kanyo onge or madonje ni chuor nyari. Wach matek ni chunyi ahinya malitni ahinya. Be ji osechecho ma ji yanyi ma kata ka ocho biro ka nyieki to in kidhi tipenji ni be in nyuolo nyiri. Be ocho bi e dalani mondo wabi wabi e dalani. Wach mami a e dalano ka chunye lit kiywak. Nyasaye ma ywe pi wang' ng'ato. Okete e studio ka kawuono mondo anyisi niya, Nyigigo kawuono Nyasaye biro gonyogi. Mondo moro ka moro dhi tedo kod arus maduong' ma joma osechicho moseyenyo nobi neno kod wang'gi ma wigi nokuodi. Nyasaye moketa kanyalo. Muma wacho ni kane odonjo dala gi Lazaro, oyudo ka Lazaro osetho ndalo ang'wen ne nie liel. Ji mang'eny ong'e ni Lazaro osetho, Lazaro koro onge. Eka Yesu odonjo. Ujabiro chien ka nyiero osebetie. Ujabiro chien ka chayo osebetie. Ujabiro chien ka ji osego siboi. To an obiro dala gi Lazaro ka nyiero duong'. Odonjo gokinyi to bet okera kacha, odwaro ng'at ma rwake. Kata okinyi sani Yesu obet piny. Oye wuoyo kodi odwaro ni iyiene mondo irwake. Ka ang' irwako Yesu dakika moko rwa gike mwadwa lame kode Nyasaye ni. Kata obed gima tek ma ji osewacho ni ok nyalre, biro nyalre e nying Yesu Kristo kawuono. Kata obed wach mochung' matek ma ji osewuoyo ni ok nyalre, biro nyalore. Sama Mariam orwako Yesu, Yesu odonjo e dala, penjo ni Lazaro noyike kanye, chandruogno ni kanye. Okinyi sani an ba penjo ni chandruok ma sani no erego. Make lweti chom kode Nyasaye nikech wadwa lamo kodi. Yesu penjo to ike kanye, jomoko wacho ni osetopo ng'we, mano Yesu ok dwar ng'eyo. Higni osekalo mang'eny, an ok adwar ng'eyo mano. En gima tek ma ji wacho ni ok nyalre, an ok adwar ng'eyo mano. Gima Yesu penjo ni ere kama entie. Kawuono mak chandruogino kama entie. Mondo wachom kodi Nyasaye mwadwa lamo sani. Kata kiwinjo ka yie maki gokinyi ni mondo imak TV minenani, kiwa rem e chunyi ma ien gima itimi kawuono nyaka weyi. Ya ayie chunyi ma ien maka maka TV. Kata kiwinjo ka idwa nego chonge piny, kituo mak kama rami gi lweti. Ka in dhako ma jachien otamo ni ok nyal ting'o nyathi, mak iyi kama jachien gologano pile. Kawuono wadwa lamo Nyasaye ma jagweth e wach matek. Ka en tich emichando, mak certificate mari mar somono e lweti. Kawuono Nyasaye ma yawo yo dwa yawoni yo gokinyi ma kawuono. Adwa ni walam kode Nyasaye kama nitiere kanyo. Kendo ikri mondo walem. Walamo. Aseyie okinyi ni Nyasachwa ni jaadiera. In Nyasaye mok lo ma nyaka chieng'. Ne dhakoni, ne dichuoni, ne dayoni, ne jaduong'ni, ne kijanani, ne nyakoni Nyasaye. Kuom wach ka wach mose ago piny, kogo chonge piny, koywak ka chunye lit. Nyasaye kuom gima timore ne ngimane. Kaka jatich Nyasaye oro tekoni, Ruoth mondo ogonye e lwet gimoro amora mane timo ngimane. In Nyasaye ma jagweth, gwedh dichwo madwaro tichni, gwedh dhako madwaro nyathi, gwedh dichwo ma onge kare, Nyasaye maduong' mapok olo. Yaw yo mar tich ni dichwoni, rie badi dala dayo ni Nyasaye, gol oko jochiende morano nyithinde. Ruoth asegwedho ng'ato ka ng'ato mosekulo wiye piny sani malami. Tim ne ng'ato ka ng'ato dwaro mar chunye, mondo nyingi man gi teko mondo oyud duong'. Agoyoni erokamano nikech isekotimo. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Bed gi yie kuom wach manade mileme gokinyi sani ni Nyasaye moketa ka osetime. Kendo yie ayie chunyi ma iye kawuono ni gima waleme kodi Nyasaye osetimo. Ka didwa tudri koda, nambana mar sime ni screen piny ka en 0721 280025, Airtel en 0782 495 083. King'iyo bo screen kanyo, ondike kanyo. Agoni Nyasaye erokamano kendo Nyasaye ogwedh Lolwe TV, Nyasaye ogwedh CEO mar Lolwe TV gi jotelo te gi jotich matiyo e studio ni kuom ng'wono makende ma gichiwonwa wayalogo wach Nyasaye mondo ochop ne ji duto. Kendo studio ni walamo ne mondo Nyasaye oting' studio ni malo kendo Nyasaye ogwedh ji duto te man ka kaka ng'wono ni obet. Kae in e pinje mag Kibira kata ai area mane, an e piny Kibira e kama agoye kambi kanyo ema tiyo tich Nyasaye. Kichopo Olympic stage gona sime mondo a directi kama kanisa mwalame Nyasaye nitie. Ka in e piny Dandora kata yo Lakisama kono, Dandora phase 4 wan gi kanisa kigo simu wabiro miyi direction, wabiro miyi namba mar pastor man kanyo. Ka in Kitengela wan kanisa Kitengela. Ka in e pinje mag Siaya wan gi kanisa e piny Malanga, wan gi kanisa e piny Mwer, wan gi kanisa e piny Ng'iya, wan gi kanisa e piny Barding. Ka in e pinje mag Ugenya wan gi kanisa e piny Sega, Kisumu wan gi kanisa e piny Kapuonja, wan gi kanisni kuonde mopogore opogore. Kigoyo sime wabiro miyi direction kaka ichopo e kanisni mawago. Kata ka in e piny Asembe, piny Ayude kanyo wan gi kanisa. Koro Nyasaye mondo ogwedh ng'ato kod ng'ato, kendo Nyasaye mondo oriti, Nyasaye otimni dwaro mar chunyi. Nyasaye mondo olochni e wach ka wach mwaselami gokinyi ma kawuono. Agoni Nyasaye erokamano, kendo wabiro nenore Jumapili mabiro. Shalom.